Migao mar somo miyo directors mag somo counties duto mapacho ka ndalo 14 mondo mi gichwal nyinge skunde mapod moko kod satifikets mag klas 12 mag jopuonjre. Jotend migao mar somo Migos Ogamba mane lose boma ma Nairobi okone jotend skundego ni gionge ratiro mar tamore e satifikets kata bed ni jopuonjre ne ok otieko chulo omenda mag somo. Jafwambo marwa Jotend chakonwa chenro mar Ramogi pingi ripodno e yo machal kod ma. En chenro mar keto sei winjruok mar dokie tich mar jotich mag mbalariany ma Technical University of Kenya. Kae kama jatend migao mar somo Migos Ogamba oyangie ripode ma oseyudo wi skunde mag sekondar ma odagie satifiket mag jopuonjre nikech weche ma opogore kama oriwo gope mag omenda mag somo. We have received reports from various quarters to the effect that some schools are withholding NEC certificates from candidates who sat the examinations in their institutions. Some of these certificates are withheld ostensibly because of unpaid school fees. At the outset, it has to be known that it is against the law for any institution to hold KCSE or KCP certificates due to a student for any reason, including non-clearance of school fees. Ogamba omiyo directors mag somo e pacho ka mangima ndalo 14 kende mondo mi gichwal nying skunde mapodo moko kod satifiket mag jopuonjre mag klas 12 ka jopuonjre to kwa mondo mi ochwal ripodegi ne jotelo mag somo e sub-counties gi poni tend skul odagie satifiket gi. Any school that is withholding NEC certificates should release them to the candidates immediately. Any reports of non-compliance should be reported to the sub-county and county directors of education. County directors of education shall furnish my office with reports on compliance with this directive within 14 days from today. Maabiro e kinde ma skunde ahinya to mag sekondar osebet ka ywak ni gionge omenda mar chwalo chenro mag somo kaluwore ni sirikal osebedo ka deko gi chwalo omenda. E tamni juma ma okalo eka ne ochwal negi omenda mar somo kaka owinjore. We had challenges, I know, of capitation for secondary schools and junior schools, which we sorted out, and the final amount for first term was paid last Friday. The 14 billion that was outstanding was released on Friday. So we are continuing to deal with the problems that are facing this sector every day, and we are resolving them one by one. And it's our belief that we will find an area or a sector that is hygienic, that is predictable, where people know where they stand. Ramogi TV.